Ng'ato achiel owito ngimane tok chiele gi magina ka jomoko auchiel gi nyathi ma jahigni 11 oyudo hinyruok bang' jonjore monjogi e gweng' mar LMD e ward ma Burat, kaunti ma Isiolo odiochieng' manyoro. Tim ma kamae okelo ich wang' ne oganda mar jo-Somali ma koro siemo sirikal kuom ketogi tenge ka jonjore medo monjogi. Kaluwore kod jaduong' Osman Abido ma en jalup jakom mar jodongo ma Isiolo, olero ni nyamburko mane jonjorego otiyogo nochopo kar saa 4 otieno ka jogo noyawo magina kendo nego jal moro ka gihinyo ji mamoko ka ngamia 17 bende ne gilal godo. Jogo manowuok lawo nyamburkono nohinyore kendo koro giyudo thieth e osiptal maduong' ma Isiolo Teaching and Referral. Mali inaitwa Soi. Waliingia wakachukua ngamia, wakaua mtu mmoja na wakajeruhi mtoto mdogo. Hapo ndo sasa sisi tulitoka kutoka nyumbani kwenda kurescue watu. Tulipokuwa tunaelekea kule, wakaweka ambush kwa barabara, ndo wakatupata hapo kwa barabara, wakaamua kututulia marisasi. Si tunaongea kwa uchungu sana. Kitu si kitu siku moja wala siku mbili wala siku tatu. Kila siku tunateta hivi, sijui mlalamishi yetu anaenda wapi. Si tumeshinda kujua inaenda wapi. Hakuna mtu anatusikia. Hakuna sauti yetu inafika mahali. Hii sauti ifikishwe mahali, serikali achukue hatua, ajue sisi ni wananchi, akuja sisi mahali sisi tunaishi, aweke amani. Sisi ilikuwa tulitoka nyumbani tu tukakimbiza. Sinasema tulitembelea ngamia, ndio alitushambulia, ndio sisi tulipata hiyo shida yote. Kwa hivyo ningeomba serikali yetu tukufu, wako na askari ya kutosha na viongozi yetu yote iko hii kitu kutoka Kenya napata uhuru, na hii ni raia ya Kenya, si watu ambao wametoka mahali ingine, na sijui ya nini serikali imekuwa radhi kwa hiyo